Eno kinyi maber jahera malolwe TV wantiere kod wuok tich tarik 13 dwe mar adek higa mar 2017. Maendi en chenro mar nono mar oboke, antiere kod oboke adek, antiere kod The Daily Nation, antiere kod oboke mar The Star, kaito antiere kod oboke mar The Standard. Abiro chako mapiyo piyo kod oboke mar The Daily Nation. Machana kome pe kaindi en mana romo mane Migosi Muigai Kenyatta obedo godo e gwenge mag dho nam chumbi e grounds mag Tononoka kendo kanda ne ochopo kamire keneno kaundeki kaindi ni Migosi Muigai Kenyatta ne odhi e gwenge mabende koro pek mar Migosi Raila Amolo Odinga emineno ka nitiere malo e kinde ka kinde. Magi e gin oganda mane ochopo romo machalo kamano. Bathe kanyo ondiki ni sani koro lakteche oseikore mar dok e tich achiel kachiel. Kaito bende iwacho ni oket chike manyien mibita godo kweth mar obila mondo mi weche mag mibadhi orum e kweth mar obila. Kaito ito boke mar ariyo en mana ni Sanire Waititu bende koro inyalo luonge ni Baba Yao, ka en bende koro oyudo nying mar adek mag siasa machalo kaka Migosi Mike Sonko Mbuvi, Margaret Lagat kachiel kod Mwangi wa Iria kod Wamatangi gini. Mano nitiere ito boke mar ariyo. Nat owacho ni kadiponi okoket omenda ma wabro kawo godo jopuonje manyien to wan bende wabro luongo ng'anyo mano mar jopuonje. Ito boke mar adek iwacho ni comedies kata tuge mag Kiswahili sani koro osebedo ka gin filim mabeyo beyo e piny mar Kenya. Ito boke mar ang'wen en mana wach mar Migosi Muigai Kenyatta ka bende koro ne oyudo jok mane owuok e duond od buche mamoko koriwre kod Jubilee e odiechieng' manyoro e gwenge mag dho wadh nam chumbi. Kalonzo Musyoka wacho ni oyo jok musiko mana katimo polling mago eko pollsters mong'ere ka Infotrack wacho ni gin jomriambo gisiko mana ka giwacho ni en onge kod oteku makare. Migosi Mudavadi ochao sirikal maduong' ma pacho kaindi kaka gisebedo kagitayo weche mag ngaji. Kaito wacho ni sani koro twaki weche go mag flag bearer mar NASA kachiel kod weche mag nominations sani koro pod nitiere ya keke kendo gibro chagiromo odiechieng' makiny mondo gineni to bende ginyalo tieko wach machalo kamano. Kaito boke moro ni kaindi to boke mar abiriyo mabende ondikne Migosi Muigai Kenyatta ka wacho ni tiro oganda mapacho kaindi ma otwe e gwenge mag South Sudan. Ito boke mar ochiko wachana kome pe kaindi wacho ni sani koro jatend migawo mar weche mag somo mano Fred Matiang'i wacho ni bichiwo omenda kaka hola ne technical universities kata jopuonjre mabende timo courses go kuma bende ong'ere kaka technical. Mano tiere ito boke mar ochiko. Ito boke mar apar wacho ni sani koro chenro mar ndikruok e kweth go mag NYS sani koro bro dhi nyime kendo maendi en wach mach kod jatend migawo mar public service mano Nyadendi Kariuki. Kaito ka wach machako mi pe kaindi wacho ni kute mong'ere kaka pesticides nego oganda ma ok thin 200,000 e higa ka higa. Mano nitiere kanyo. Rito boke mar 12 sani koro Nasir Abdul Swamad mano jod bura mamvita koro ne lero ne oganda gi momiyo ne okethi romo margi mano nego beni bet odiechieng' manyoro e gwenge mag dho wadh nam chumbi. Magi e gin lendo mopogore pajo somo kod pajo ndiko bende ni kaindi to boke ni weche matimore e gwenge. Mutahi Kagwe koro donjo e laro kom mar gavana Manyeri mabende ne owe kod gavana machon Migosi Gachagua mane ong'ielo orengo. Aneno ka bende gibiro piem kod Samuel Wamathai mabende ne gavana masani kaachiel kod jal mabende ong'ere kaka jal mabende wuok e anyuola noero mar Gachagua mabende Rigathi Gachagua modwani mondo chung' e kom noero. Weche matimore sirikane mag gwenge Oburu sani koro chayo duol noero mar NCSC mar Ole Kaparo kawacho ni ang'omiyo gi kawo okang' mager ne Uhuru kod weche mano wacho ewi gavana ma Turkana mano Migosi Nanok. Homabay koja chande wacho ni jok mabende dwaro mondo mi oyier gi kod otiko mar ODM sani koro ikore ka bende welo ochiegni chakore. Magi e gin weche go mag sports mabende wacho ni weche go mag Safari Rally sani koro idwaro mondo oduogi. Kinyo boke mar The Daily Nation inyalo somo oboke machalo kamano. Magi lendo mopogore nitiere The Daily Nation weche mag Gaja kod Sulwe bende ni kaindi. Jok magoro lal godo 36 nyaka 38. Weche mag tuke mabende obro mi kwaro moments mar ka weche manyien en mana Gor Mahia ne ogoyo tim mar Kariobangi Sharks 3-1. Arsene Wenger owacho ni en gombo mare en ni mondo mi pod obedi jata kweth mar Arsenal. Dakteche sani koro wacho ni oyo ng'anyo wa ochiegni rumo wadong' mana kod weche matin kaito watieko weche go mag ng'anyo. Ito boke The Standard wacho mi pe kaindi en mana sani koro Jubilee laro ombulu madirom milion 1.7 mantiere gwenge mag dho nam chumbi. Piny kaindi en mana
tut mar wach mogol kaluwore kod ranch mabende nitiere Laikipia kocha chande mano ni kaindi kendo kainyo oboke niri ibro some kaito ogol nonro kaindi kaka tiyo kod ong'we yamo to moloyo kod jopuonjre mantiere klas 11 kod klas 12 sani iri kod wacho ni atamalo 98 margi wuoyo e weche go eko mag chodruok kod ong'we yamo ka bende atamalo 62 margi nitiere kod osiepe moingo achiel magi chodore godo. Weche mag ranch mantiere Laikipia chande pontiere ito boke mar 2 kod 3 kinyo boke nyeri nyalo some kod kuku mare. Mana weche mag mobile phones kande kaka nyisi mabende koro keto jopuonjre mantiere klas 11 kod klas 12 e akere keke mag yudo kute makelo tuo mar ayaki. Kaito bila sani koro timo nonro gimomiyo magina mar Peter Munya ne olal e ode mar Nairobi. Oboke mondek ne Migosi Migai Kenyatta ne nitiere oganda momaki South Sudan ko jachane nitiere ito boke mar 5 kaindi. Mudavadi owacho ni oneno ka ene jal ma nyalo bedo jating ndai mar NASA makare. Mano wacho ne Mudavadi owacho kocha chande Migosi Raila Amolo Odinga bende no wuok South Africa kendo koro dhi e piny mar America bang' ka noseneno nyare mabende tuo e gwenge makuno. Kalonzo Musyoka ochao sirikal mar Jubilee ka wacho ni ogikedi kod weche mag arita kwe kaka dwarore. Uhuru Muigai Kenyatta ito boke mar 8 ne oyudo gana opogore mabende koro no wuok e duond od buche moko mabende oriwre kod Jubilee Party kane en Mombasa. Kaito piny kanyo ero Jubilee wacho ni gibro loso services mag ferry mabende bro keto tije ne oganda madirom 6,000 e higni 5. Kagwe odonjo res mar gavana ma Nyeri mano ne kanyo na seleronu kaito wacho ni nitiere duond od buche 4 madwane mondo giketo girimiti kod NASA. Kaito rengo okwedo Duale e weche gweko mag wacho ni opposition nitiere kaka ne ohak kata ochocho weche gweko mag IEBC kata kaka machines mag IEBC tiyo. Jotelo pogore sani koro pogore paro koro kaka Migosi Migai Kenyatta osewedo ka wuoyo to moloyo kaka no wuoyo ne gavana mag Turkana mano Migosi Nanok. Shabir mano ero sani wacho ni koro komno ero abende Shabiro mako mar Kisumu East sani nitiere kod oganda mathoth madware kaka Joy Gwendo, Calvin Oselu, Job Ndege kaachiel kod Gol Sungu. Pach josomo kod pach jondiko ne kaindi. Weche mag entertainment bende ni kaindi. Dakteche owacho ni sani dakteche wacho kaindi ni dakteche koro jotendgi pod wacho ni pod gintiere kod ng'anyo kendo maendi pod kelo achiedh nade. Kaito wacho ni jogwe kama bende gino wega nyamburko sani koro wacho ni weche gweko mag usuru inyogi miwuoro kendo ginyalo tiyo maber. Oboke mar The Crazy Monday ni kaindi wacho ni how to buy a condom kaka inyalo nyiew raboyunga. Wachore ni nyiew raboyunga tek miwuoro ne oganda kendo koro inyalo somo kaka inyalo nyiewe kod chir monge kod luor mora. Senate Governor Machakos Alfred Mutua wacho ni oyo kawadhi yiero to ranga uru kod projects masetimo kikurang duond od bura ma atiyo godo. Kaito Homa Bay wacho ni tiere achiedh nade ka bende dakteche pok odok e tich. Mano wach ma aneno kane kanyo. Maendi en to boka mar 29 gin mana tipo mopogore mag weche mag siasa mabende no bedo e weekend mokalo nieri. Weche mag ohala iwacho ni sani koro landlords inyalo maki ka bende kod dwaro mondo giloki chike gweko mag pi ne oganda modak e utegi. Kaito weche mag bengi wacho ni gimomiyo bengi koro keto matek e omenda inyalo somo kaindi mondo ne ito boke mar 30. Kaito wacho ni Africa's biggest farm sani koro neno kaka sekta mar somo ema sani bro bedo manuero mabende nyalo dongo ahinya kendo en chiro maber miwuoro. Mago ekoni kanyo bro mie meso mar kao weche mag wala. Weche mag lendo mopogore ni kaindi magi duto inyalo nyomondo ne weche mag tuke kwa chopie. Wacho mana Gor Mahia kaka ne gigore kod Kariobangi Sharks 3-1 chande. Kaito Wenga wacho ni osik mana kae wacho ni gole Arsenal e kinde to pok ogole. Manero The Standard. Abro tie kon mapio kod The Star. Kabende wadhi mapio wacho ni Mudavadi wacho ni gimomiyo ene waneno ken jal manyalo bedo flag bearer maber mar NASA. Manero nitiere itoboke mokwongo. Itoboke mar ariyo Kalonzo ochayo kwethgo eko mag Infotrack bende gisiko giwacho mana ni en onge kod oteku makare. Kaito kisiko ya chande cabinet secretaries mopogore machalo kaka Fred Matiang'i, Mwangi Kiunjuri kaachiel kod Keter ne wacho ni kikuondo oganda ma Kisii Jubilee osekelo weche mag dongruok. Kaito jomaundu sani regonja ma Kerio Valley pod dhi nyime kod weche gweko mag nego oganda kendo jamni bende osekwal madirom 30. Itoboke mara 4 na mana wach mar Musalia Mudavadi. Why am the best bet for NASA? Mano Mudavadi wacho kanyero gimomiyo neno ka ene monego yiere kaka flag bearer mar NASA.
NASA iwacho ni sani koro nyalo bedo kod kedo matek miwuoro to moloyo ka gidhi weche go mag nominations mabende tire gwenge moko ma gibro dhi kendo gipiem kod duond od buche mabende oketo kanyakla NASA. Senator Kagwe wacho ni odhi laro kom mar gavana Manyeri mano ero nasenyiso. Migosi Muigai Kenyatta gwenge mag Dhowath Nam Chumbi ka bende ne oyudo oganda mowuok e duond od buche moko koriwre kod Jubilee. Mano ni kanyo ero. Kaito igeno ni tich adek mar jumanieri Migosi Kenyatta bro golo State of the Nation address e od bura maduong' mar pacho kaendi. Kaito jo od bura dwaro omenda madirom bilion 10 mondo mi gilos godo weche mag CDF ka giwacho ni omenda magiyudo sani rithi. Kaito ayudo ka weche mowachi kaendi magi ekigin weche matimore gwenge mag Baringo koja chande iwacho ni sani koro jamni madirom 5,000 oselal kata osetho kalure kod weche mag ngaji. Astana kwa Kalonzo kaendi nitiere weche mag campaigns ka bende ne nitiere gwenge mag Dhowath Nam Chumbi kocha chande. Wetangula wacho ni Ford Kenya ok miyo ng'ata direct nomination kendo ganda nyaka manyo nomination ero kino nyaka gwana gi ombulu kod ji. Kaito wacho ni sikunde mabende obet kama nitiere ngaji sani koro bi medi mi omenda mondo mi ginyiew godo chiemo. Maendi en ler mabende no gol kod Matiang'i. Kaito wacho ni laro komnero mar gavana Mabusia masani omaki kod hospital Jamawang nyalo bedo matek miwuoro ka wacho ni oganda mopogore wuok oko kendo dwaro kom machalo kamano. Weche magala kwa chopi wacho ni magawa sani koro thoth e boma mar Nairobi kendo wacho ka maendi nyalo kelo weche magala ok nyal bedo maber. Aistero ka weche gweko mag contractors mabende ne odonje famnero mar shipping Mombasa kocha chande sani koro wuoyo koteno kod weche mag tije koni kod kocha. Kaito kwadhi wacho ni what is democracy and what is it for. Maendi to boke mar 20 kod 21 nyalo yudo weche machalo kamano. Kaito wacho ni Nairobi kaendi dakteche sani koro chako dok e tich odiochieng' ma kawuono ka oge dokti nyalo golgi e tich. Kaito Kabogo sani koro wacho ni e gwenge mag Kiambu odiochieng' ma kawuono gichako yudo dakteche manyien mawuok India kadiponi dakteche ma Kenya pod dhi nyime kod ng'anyo. ACP Sumano spokesperson mar State House wacho ni piny owacho maduong' kata sirikal maduong' ema bende kwayo ga hola mag weche mag dongruok ok sirikande mag gwenge omiyo giwacho ni kik wuond ng'at mora mora. Mano era wach ma ACP Su owacho kaendi. Kaito ka jogo ko bende tiyo kod wang'apa e gwenge mag Eastern kocha chande sani koro wacho ni ginyalo dhi e nyim doho ka bende giwacho ni weche go mag jam sani koro ketho negi ohala. Kaito women rep ma Garissa Mano Shukran Gure wacho ni kod diri duto ne inyalo ibichaki yiere ka wacho ni osetiyo maber kendo ong'eyo weche mag siasa makare. Kaito ayudo ka wach ma omipeka indi weche matimore Nyanza jo Alego Usonga wacho ni sani koro gibro siro yiero mar gavana margi Rasanga kendo. Kaito iwacho ni Nyamwa wacho ni Ongwae pok ochopo singo duto manosingo ne oganda. Kaito laro komnero mar Kisumu Central bende sani nenore kaka gima dhi bedo kod oganda mathoth ma iwuoro. Kaito wacho ni Bungoma koja chande doctors mapende pod ng'anyo sani koro ibigol okwe tich. Weche madagaja kod sulwe ni kaendi to bok mar 31 weche mag lendo kata classifieds nitiere kaendi. Weche mag tuke Klopp manojata kweth mar Liverpool wacho ni entiere kod chenro makare ne tim mar Liverpool. Kaito wach maloro boke ni irian mana wach mar Gor Mahia mabende nogo Sharks 3-1 e adhula gweko. Mago duto wabro miyi achiel kachiel kod kuku margi kwa rade mesa mar ka weche manyien. Nibedi kod okinyi maber an Jeffrey.